kod jonjore kinde romo mano mar linda mwananchi. Mano pod kanye e yo Homabay. Nitiere gari kacha machalo mag jodolo makuro, nitiere dirisni moto, gik mopogore opogore oketh kar kacha. To sani oganda jo Kristo mano ma nitiere dino mano ma jo Adwen gin gi kiche. Winjo ni mano e log tich. Gik moko ukuro duto kama gintiere. Jonjore ok yier ni siasa koso kure. Gidonjo kamoro amora. En monj mitimo nyaka e od lamo. Arwaki ni machiegni tielo ni mar ariyo, Dr. Abdul. Erokamano Cleophas, kapok adonjo e weche mag monj manotimore e kanisa, to we akunga wuogi alum e wach mawacho ni pok owinjo duond president. I think ni onge miriambo maromo gi mano nikech president in all is not once not twice osewacho ni security is paramount, kaeto kendo onge wach njore moro motolerate anywhere within the country, whether it is an UDA kata party machielo. Wach mar njore ok en wach ma president oseketo obedo godo mabor, obedo kode machiegni. Osewacho ni njore gi endi kata mana the goons gi endi, the government is working. Ok onego bed ni en gimi ne kowacho kinyi to wacho saa auchiel to wacho odhiambo ka jokenya winji. Alum gi joma man ka gi oseng'eyo gik matimore. But king'iyo the arm of the government, kata mana PS mamarwa Dr. Raymond Omolo, he came out very clearly kowacho ni onge ng'amitamo wuotho Kenya mzima mondo dhi wach pache, onge to kaeto sirikal biro chiwo security moromo gi security manyalo dwarore. And anyisi chien ka ni an Homabay county ne ane Karachuonja mane wawuothe ni endi, to na romo gi roadblocks adek mana wuono lora mo kicheko gini. Magi gin tich ma sirikal timo mondo timre nade mondo oyud kaka wach loso weche mag security wathiro weche mag njore. But you see, kata an sani endi an ja UDA damu, to the president ok ni control gima wuok e dhoga kabiro ka. Ok nitie onge script mobedo written manyiso ni kidhi e studio to mae gimi wachi, kidhi e kor gweng to mae gimi wachi, ma kiwacho mopogore to ogine. There is the freedom of speech. Omiyo kaka lomo timo tim mamare owuon mwaneno ka, you cannot kaw tim no endo tikawi yidhi wi president ni president nyaka wuoye, Omolo ok owuoye, to Omolo nosewacho ni security oketo makamili kendo na adier security notimore nade ne nitie. But dhano cha kata maneno kaka luma wuoye go cha ni polise mani Homabay giromre dhano mane kaluma wuoye go cha. Omiyo kik wakaw security wakaw ne wayik ne gi blame gimbe ne gitemo ineno iwinjo ko jodo wacho ni security no tem kikata en gotelo Homabay to no security no tem mondo mi protection, but because of the overwhelming numbers mag jok mane bedo instructed kata jok mane wuok oko mano biro Homabay mano kelo weche mag njore gi ne samoro gen bende gin dhano. Dr. Abdul, arrest katimre mimako ji 19 tok romo mar siasa mokelo lal mar ngima sani mawinjo ka kod inyruok mag oganda mamoko. Obila onego time intelligence ni wache ganade. O prevent koso u react. Arrest ikawe gi ango mane. Arrest moti mag ji 19. Arita mani chiwo ni. Was it proactive koso ne reactive in nature? Onge proactive minya timo godo arrest. Arrest. Inyati mana arrest ka osetimore nikech you see ok inyal imagine ni ka luma miyo nafas mar dhi kacha to dhi timo tulo mbele, but ko timo tulo to timo nade koro ok inyal make kapok otimo tulo nikech kata kimake kapok otimo tulo to nyalo nyisni wuotho gi lwete to dhi kama kopogore gi meko gintie okenge moko ma obila pono nya timo nikech kopogore gi meko. Now, you see, come on here, I'm not here to talk on behalf of Obila. To gimangeyo, ni there are things now. Emi winyo ka wacha niya, opondo kalumo pondo. Nikech ang'eyo ni nitiere gima timo nade. Gima timore. Ongonena gima weya kaine en gima owe hanging loose. There is something working. Makata wang mo wuok kane. Ka en karwaka. Samoro de gima otimore. But kama entie sanda timo nade. Dewa make. Kata one day wa make because one day winyo ka gino ok doj kod ober. But okonyal kawo gini endi to waket ni wakaw gini to wayipo the president kata wakaw gini to wakaw ni Omolo mabende Dr. Raymond Omolo mangat wa makanyendo mose pronounce himself on this very issue. Mo wacho ni mind yok tim mo chako met in fact an yoro kata mana geche mane nitiere pile kata ka mo timo diri kwa kata gari Kidubey police station to kiyudi nikech en garadi achiel yoro ne wan gi case gi malaro 3 day ya man security sirikal pogo beef security koso sirikal ne beef security machalo nade.